Jotelo mag sirikand Kenya Kwanza omedo dok ne okang' ma jatend piny Kenya William Ruto puodho chik matayo kaka oganda tiyo gi mbui. Kotelne kod spika Moses Wetangula, jotelogo omako chung' ni chikno geto keto bidhruok e tiyo gi mbui. Ne giloso e kar chung' od bura ma Malava. Itakuwa aibu kubwa kuona ya kwamba katika mitandao ya kijamii watoto wanaonyesha watu wakiwa uchi, watu wakifanya mambo machafu, watu wakivuta bangi, watu wakifanya mambo mabaya, na wale ambao wanazungumza maneno haieleweki. Ni kukinga kanisa dhidi ya dini potovu ama cultic behavior and religious extremism. Lengo la pili na muhimu sana, padri, lilikuwa ni lengo la kulinda familia zetu kutokana na mambo potovu ya ngono na maonyesho ya ngono kwa mitandao. Mnaposhika mkono William Ruto aende tamu ya pili kama jirani, tunaomba na nyinyi mtafute majirani akiwemo Ichung'wa ili uongozi uje magharibi. Na uongozi haiwezi kuja magharibi, uongozi itatokea hapa Malava, ikuja hapa Western, ndio Wetangula na viongozi wa hapa wakalie kiti ya enzi.